kochakore. Piny koko ru, do. Lich mar atari. Lich. Yes. Akwe. An ka thum onge e polo kucha to ok adhi. Kono nitie. Oh, nitie. Ang'eyo. Oh. Isegadhi? Nosenyisa. Ng'ato osechopo konyo nyisa. Awene ni isegadhi kucha mi iduogo. Apimo mos. Eh. Ing'eni ochakonwa gi nyambita. Ero. Otuo ni nyambita koro ting'e gi malo. Eh. Kaeto. Nyambita koro kete gi ka. Ya koro ride gi piny. Eka koro ichwade gi Golo, golo. Eh. Isewuok. Aweyo. Lakini erokamano miyo koro yani wayueyo ka dhano. Yes. Kaba. Exercise moro imiyo Kabisa. ka. Ma kwadwa chako gini. Yes. Odwa liel. Ing'eni Lulu wawacho ga ni weekend starts at Mbak Ndalo. Do. Kidwa donjo weekend, odiochieng' mar tich abich, imoke mana e mbak ndalo ka in. Do wan ma wafuadhe wafuadhe wafuadho mach. Wan jofuadh mach. Mach dwa bebni kae. Un kelu yien. Kokamano to nyakwara Mogajwang', wamedo mana rwaki e kidienyo endo mokwongo mano mar mbak ndalo. Ma bende tarik no endo en tarik 3 dwe mar 6 higa 2022. Luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. Ah, erokamano ahinya nyakwar Ramogi. An iluonga ni Lulu Wilson. Kendo koro wasedonjo kae. Nyamsongo Kuome. kata odinga. Kuome. Anto luonga ni DJ Kolo Kolo Instrumental. Yes, Oliel. kalapapla. Kolo. Nyanyakach. Kolo ing'e niya, Akia. an gi nyamsungu e batha ka. Aneno. Lulu, iwacho maber ni iluongi ni Lulu Wilson. Dong. Lulu. Nyiswa ane nyingi ma dholuo kopogre Eh. gi Lulu Wilson. Ang'o ma Lulu- Anyanga Tieno Amondi Ochieng. Lernwa ane Ing'e ni machuok. kae wagoyo to wanyiso. En goyo gi nyiso. An be Koro aloso gi misungu to. onge gima ipando. Oya kanyo to koro uinglia. Na nying mamiyo wuoyi mutigo. Moko go werigo. Mago ema ne dayo. Oh. Eh, dayo mago paka gi mago. Lakini ka iluonga ni Lulu Wilson. Yes. Okay. AKA kidwaro nyingo ma jaluo ni iluonga ni nyajatelo. Ero. Eh. Eh. Correct. Ituo ni dala ni kure? Mbita. Do ino kinde kolo Ya, koketo eh, gini nyambita Oh, welcome nyambita. Kare momiyo imiele ka gi ka gima piny dar. To kendo mano favorite. Yes. Eh. Kopogre gi Aya. mano to Lulu ipange nang'o gi weekend? An Ing'e ni Friday weekend. osechopo. En Friday. Friday Yes. osechopo. Kawuok ka. Eh. Kuma chimo. Ero. Eh, eh, kanyiso Lynn gini to gibiro biro manya gi Wadwa polise. ng'eyo. Lakini kuma dwa dhiye. Ero. Ero. Secret. Ha? Secret. Apenji. To dong asenyisi ni secret. Kata an ok inya nyisa. Ah, top secret. Top top national. Apimi. Pima mos. Ibiro mayore. Lakini weekend kose ka kosechakore ni in panga panga kumidwa dhiye kik inyis ng'ato kumidwa dhiye. Ero. Dhi cham ngima iduog ot inindi. Eh. Koso Koro- Lynn in idwa lando ne oganda An to nyaka kumidhiye. wuoth e piny Lulu. matin ya. Ing'e Kolo ni Kolo kae Instrumentals. noluong ji ng'ato ka ng'ato kaluwore gi lony mare. Do. Koro nitie ng'ama noluong adwa kuodho ni gimoro. Kuodhna ba. Nitie ng'ama noluong kae gi belo. Eh. Onge kuodho ji. Onge kuotho, yani eh Asenene. okuotho. Ng'ama ochung' bathi no. Imagine kolo ok inyisa maber by the way. Kendo aneno ka mbele ka, nyundo michwado godo nyambita no. Eh. Ema koro abo Idwa loko nago. Ah, idhi marach Lynn. Adhi marach. Dong opaki apaka. Ing'e ni ng'ama kuotho. Kika ng'ano kuotho. Eh. Eh, mano tich. Manyiso ni mondo ikuothi. Yawa ilonye. Eh. Eh. Ok ji te ma kuotho ka. Bas, nyakoro Mogajwang' mana kaka iwinjo kaka kalapapla osechako noendo. Antie kaendi kode nyamisungu e ndani ndani ya nyumba bwana. Correct. Eh. Wan ka wamiel amiela kawuono ing'e ni Friday. Yes. Wan wasemoke amoka. Iwacho Wan gani? ing'e ni ok watuga, wamoke chon. Ai! Waloso ka apuoyo. Do. To ngolo kama. Kaliech. Koro Kole bwana! we apangnegi koro, we apangnegi. Ing'e ni wadwa chako gi belo. Nyanyakach ka nitie kae, adwa kelo ni belo. Bang' belo, wadonjo ka eh? An ema kelonu gima iluongo ni pichni kata tipo momako wang'wa e jumani. Kaeto, Musa Jakadala nie in the house. Eh, omera lich. Lich ma kik ikete kik idhi mabor. Idwa mana moke kaka wasemoke no. Oliel kaka odhi. Donje mbui Ramogi TV mano Facebook, at Ramogi TV KE mano Twitter. An bende inyalo yuda e Twitter, e Twitter kaka DJ, at DJ Kolo. Instagram at Kolo underscore DJ. Facebook DJ Kolo page na kata Kolo Kolo Instrumental inyalo yuda kanyo. Wadwa winja ni belo, ing'e ni belo joma ng'eny rito ga belo e mbak ndalo kae. Adwa tero achiel kachiel nyaka kuma Lynn Ramogi Nyanyakach nitie, lakini kata kamano kapod warito opangre kacha chande inyalo donje kata ote machuok inyalo oronwa e namba 23600. An koro ateri achiel achiel nyaka achiel kachiel nyaka ka Lynn Ramogi Nyanyakach. Lynn! Yes! Miya mbelo. Kolo Kolo Instrumental. instrumentals anyisi ni belo chalo lo. Kel belo, ang'e ni min Jackie is in the house. Ing'eni nadwaro introduce min Jackie in a special way bwana. Nikech min Jackie ok en dhana dhana. Ma ng'ama lich. Noyuto ko local instrumentals Lulu. Min Jackie noyuto. To japicha. Ema dwa ni ochak naye gi tiend min Jackie. Gima min Jackie orwako piny kodhi malo nyaka wiye. Nyaka Ramogi Ajwang' mano gima waluongo ni belo. Min Jackie in the house. Min Jackie ni yuto. Yesu tiyo to aling' aling'a. Aparo maber kabisa. Ang'o makrum? Kata mana suche mineno beyo. Be biro chalo mage marare tok bang' chuo jaoda. Aparo maber kabisa. Wadwa mana chako bechonwa. Kawuono tich abich min Jackie. Kawuono tich abich gima donge wach maler kabisa inke wasenyiso jopiny ka wanyiso maber gi kwara jamogi wasedonjo e wang' sa. Wach mo- Mae wan. Yes. Wan be ma Bel manyien. kendo wanyiso maber kabisa mako piny. Dong. Wan moro amora. Eh. Kisumo chalo meli. Eh. Kichak ia Kisumo, Siaya, chak ia Siaya. Eh. Homa Bay, Eh. a kanyo. Nam donjo Donj Bita, nyisgi Donj donj Bita sai. Ndalo kibiro. Donj na Migori. Winjo maratari. Kendo giikore sane. Gisebedo tuned. Gidwa ng'eyo to ang'o matimo. Donj na Mombasa. Eh. Coastal. Diaspora. Ero. Dak iparna kamodong'. Nairobi ka pok Nairobi awinjo ka wach. pok awuok kech man to koro wan e chuny dak. Nyakach. Nyakach. Eh. Wiwili Kisumo. Koro iwinjo. Mano onge ga Kenya ka. Ah, mago kata onge ga to. Gima owang'o iya kawuono to iya owang'. Ang'o motimore min Jackie? Ok omora. Eh. Ok ang'eyo ni gima chal kama kaka itimo Nairobi ka. To ok ang'eyo nane ma wende town. Nabiro. Yes. To gimoro kaka samoro nyalo hewo ng'ato. To wada ng'ulo olaw. Eh, min Jackie. To kabiro ni tang'ulo olaw e chuny town kacha. Tano mana ndio huyo shika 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 ndio yeye ni yeye. Koro ng'ina wuone ang'o milawa ne? Eh. Atimo ang'o? Malich ahinya milawa ne. Koro ng'at monyisa ni umefanya nini? Nisa ni nimetupa tu Ginene. mate. Oh, hiyo kimbia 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 utashikwa. Utashikwa hapa sio mahali ya kutupa vitu kama hivyo. Sasa siku ingine tumia akili yako. Eh, min Jackie. Ini adale ya gi Ukiwa bad ndani ya manners. town, chukua kitambaa yako. Alafu uende pole pole. Au unajua sasa ina pia mambo ya corona. Imesidi. Sasa ukifanya vitu kama hiyo haitakuwa mzuri. Koro no puonja ni to timo gimoro amora. Ok ahero ga kendo naringo ng'wech moro ma ok omora. Ma koro anyalo chulo lakini achalo koro jakuo e chuny town. Tawuoro. Mos min Kata Jackie. bed kamano Eh. chunya ler. Yes. Kawuono achiko weekend. Hallelujah. Awinjo ka Nyasaye chal ka gima tuge e iya. Ero. Kendo gima achiko kawuono anyiso ni kama wan gi nyar misungu. Eh. Aluongo nyathi nyaka. Ma iwinjo kiluongo ne Nying misungu mit do. Ah, nying misungu to mit. Kiteng'o rateng' kaka rateng' ni wuon ng'ado iluongi ni kia rateng' gi kama wantie gi rateng' ni. Ineno mana ni ng'ato yanyi. Omiyo apani warwako ji te. Kawuono ng'e maber kabisa ni girwa cha. Yes. Hashtag wa cha. Eh. Ing'e ma iluongo ni mbe La. mbe La. Koro kawuono wachiego mbelo maratari. Kendo wanyiso wendwa te manyicho oselalo ka chal ka gima penjwa to Friday biro chalo kia ang'o chalo nade. Kawuono be kik wiyi wil. Tok mbelo wa ni to ing'e ni wan be gi jangolo ma be ang' nochap ngoma. Chalo lo. Ma be koro welo biro chie koro igoye live live. Eh. Gudo koni. Wakwongo waonje ka Eh. koka wachako wamanye kama odhi timo ang'o odhi goyo. Koro ji nyicho osiko kawuoyo. Yes. Oh, kia ang'o irwako lewni midongo e igi kia ang'o kawuono arwako fiteng Min Jackie. mabet thunda koro neno. By the Eh, way. by the way. Min Jackie, Eh. akia ni min Jackie ogamo remo Lulu. Ah, min Jackie to Nikech tinde king'iyo dende kata medore. mana i min Jackie. Sani endi bet okuot to ginene chiemo ma nyithindo be sani aneno ka bet duong'. Donge. Min Jackie Kendo achiel ohewo wadgi. nyiswa ka bende onego bed ni wawacho ni puoch gi pak. Eh, onego bed ni ukele puoch gi pak to be mago emong'iyo. Oh. To onge tabu kata okelo puoch gi pak Nyasach jo jomodhier. Ah, ing'e ni moko be waweyo kata kata tiendi bet ka ginene Vaseline ginene ok Eh, ok winjre go ing'e ni gi kabila gi Sani kata tinde Vaseline. awinjo modhi mopogore. Mago to wuoyo na. Gi chiemo machamo opogore. Achamo matunda pile. Oh. Eh, achamo pile, matunda achamo pile. Min Jackie pressure kik idhi. Kiki eh rach. Ekete mana kanyo. Mondo denda onyume. Orach ahinya mondi to gi kaka isegamo remo ni endi. Gimoro marach nyalo timre. Be ok wabi penji ni en ng'a? Yes. Kokamano to karibu sana Minjaki. Thank you so much. Adhi e Nyamwindi, Nyamsungu, Nyambita. Toto. Nyambita pakrie. Apakra. Pakrie toto. Lakini an ong'e ni an iluonga ni nyar jatelo kama kawaida. Jok mong'eya, jok mosewinjo umba bong'eya ang'eya kaka nyar jatelo. An be ok ahero pakora ahinya. Arito arita ji kuongo paka oko kucho korka winjo. Lelo te milelo. Abo kalelo, Eh. anyako mamuol seriously. Eh. Eh, unyalo penjo jodalawa kucho gibo nyisi ni Lulu cha to be onge kata wach. Friday kama eka bet ga gi wach. Uwena ga kora, ambe adhi afuong'ora, amiel matin. Kasto kadok e ot, koro atedonu. Agonu mbaka, mbaka tahero goyo. Kago mbaka to Lin wacho ni alelo. Lin, owada miya mbaka go. Machiegni ahinya Lulu kaachiel koda min Jaki. Erokamano. Bas mana kaka wasemo kendo endo nyakoro Gajwang', wadonjo e kidieny endo mano mokwongo mar belo. Belo en ga kuoth nyakoro Gajwang'. Ka in ng'ama miyo, in nyadendi e pacho kacha chande, kaw pen kata mana kom. Isudri machiegni gi wang' jowi mar mondo mi iwinj ane kuoth kata mana belo mabende dhi mbele e gwenge mopogore opogore mane chenro no endo mar mbak ndalo. Min Jaki kaachiel koda Lulu. Yes, Lin. Belo namba E. Achiel. B. Be Lo. B. lo. Hey. Jakuoth itemo kitimo gigo. Otemowa. Itemo ofrado belo to ling' mano nyiso ni chaka gima jakuodhi. Igone be lo timbi kelo kon be lo nyiso ni en gima kono pinje kono Yes. koni. Ifwambe koni tikeye Eh, gi tikele koni. ko ko kikeye koni kanyo mirima go. Eh, kech ok inyal goyo ga lo to ok odhi nda. Miya wach. Min Jaki kaachiel koda Lulu. Ero. Belo namba achiel. Belo wang' niendi oterowa gwenge mar Tanzania. Eh. Makuma warado gi jangolo mar atipo miluongo ni Harmonize. Yes. Harmonize mineno niendi weche mathoth ahinya osebet kamake Eh, mano to weche waneno. ma ka gi kacha ma bende nochako gi hero jaber moro maniluongo ni jaber nochako gi hero min min nyathi ma nyako moro gwenge ma Tanzania. Eh. Yes. Eh. Iluongo ni Kajala. Eh. To Kajala. nyathi ma nyako niendi niluongo ni Paula. Yes. Harmonize mana kaka wacho ga ni hera ura. Hera niendi ringe remo. Mano kuongo romo gi Kadala. Eh. Kajala. Kajala. Ero. To hera nopoto ahinya kind gi ji ariyo. Eh. Bang'e Hera sama to chakore. yes. Chwanyruok moro nobetie ma odhi motimo ang'owa. Osero nyathi Kajala miluongo ni Paula. Yes. Gigi nokodhi maber. Mondi kaka ng'ama dichuo kidwa chamo gweno gi tonge, ok en ga gimoro malong'o Ok ahinya. gima ber. Ji ariyo gi eki noamua mowere gi Harmonize. Mama gi nyathi, ma giwere kabisa. Ero. Ma Harmonize chal ni nobet piny to luongo bura mare kende en owuon ochako wuoyo kende kowacho ni a kumochope niendi to nyaka pangane kaka adhi mbele gi ngima ma mara. Ero. Hero donjo e chuny Harmonize. To wacho ni Kajala mano kuongo hero niendi Ero. ema chunye pod gombo. Ing'e ni ero. Otiyo gi gimoro amora ma dichuo nyalo tiyo godo mar mondo mi make sure ni nyadendi kata jaode oduogo. Oduogo. Ok en flower, ok en nyamburko. Sani endi koro Harmonize. Eh. Oamua mogoro picha mar Kajala. E tiende. Ogoro picha no endo mar Kajala kaachiel gi mar nyare Paula. Achako kodi Lulu. Ma dichuo mane Lin nyathiwa, Yes. piny ing'e ni seche moko be dhiga mayore yore. Ka kuong mondi ma kosa mane okwongo timo en namba Yes. achiel. Kalo mano kalo ne miyo ni kodhi ir nyare. In ka ng'ato osetimoni kamano endo, mano kuma an awuon ok apar ka dadoge. Nikech hera biro ga matek mopogore opogore Lin. Ng'ato nyalo heri matek kasto idhi tikawo tinyu idwa chwanye gi nyathine, ineno? Aya, mar ariyo ok en ga gi ok en en chira dong. Mano dong chira. Mano chira. Mano chira ma e dholuo to mano imanyonu manyasi. Yes. Ineno? Koro an ni kasto okawo picha na obawe e tiende ni mondo koro adogne. Mano to koro konya gang'o gima en mobawe e skin ne. E tiende in fact maka orwako long top ni. Gigi be tinde ji rucho. Lin an to mano to ok nyal moro chunya. Ituri ok nyal mori. Ok nyal moro chunya be ok anyal duogone. Lulu sami neno waloso kodi ni. Kajala Odok. ni kaachiel gi Harmonize. Dong' nawinjo. Harmonize medo mana nyise kaka ohere gi goro picha ne E Anto tiende mano to kanyo. kipenja to ok hera Lin. Eh, mano- Nikech kihera kata kopo ni idwaro timo gigeni magalagala go, nyathina weri go, nyathina emowinji her mikaw kamari. Koro kisetimori kamano, nyathina bro kawa nade kata kaduogoni? Mm? To jopiny, wan wabro kawe nade? An already jobelo. An awuoro ni mama ni tang'o matimo. Mago jochiende mage masodhi miting'o nyaka nyathi ichak idok kocha. Dong' ibro mana miyi gi nyakwari kanyo kanyo gi ng'ane. Eh, koso? Dong' mago timore ga? Timore. Eh. Yes. Koro an ka ami advice. Ha? Miya advice. Wuogi. Wuog kanyo. Owuogi. Itimo ang'o kanyo? Eh? Dichuo mosetang'oni madharau gi nyathini e mbele piny duto. Kasto okawu to oketou e tiende. Okanyaga u kodhi. Ae. Min Kik Jackie. wuondi. Oh, Lin, Yes. en adier ni sama buro gi kare mbelo tek to boyot Yes. to sama buro gi kare ng'ade tek gigewa mineno watimogi sana sana kama industry ma nyathino nitie ni ji opogore opogore kata gimoro amora ma ng'ato timo ma is my second time mondo anyis maber kabisa ni jomoko kuonde ma gintiere because of nyasaye moneno ng'uono ma dala gi ng'ato kata tich ma nyasaye mane baba gi mama gi timo otimo wuode kata otimo nyare obiro malo inyalo newa kama mano is one second nitie jok ma be owuotho mondo nyasaye okete kamoro ma kata wuoth ka wuoth nigi masharti mare sama ng'ato wuotho migiki to igik ni mondo atis mondo iyude gimoro nyaka miye masharti e piny ruoth ka piny ruoth moro amora nigi masharti mare adier nyathi ng'ato ma ng'e nitie ng'ato Yes. nitie nyathi ng'ato ma be un inyuol mawach ni ah nyathiwa mokwongo en nyako kendo ahere kabisa chuny ohere kendo geno mar nyathini mano adier ma kende ni nyathini mokwongo nyaka tiher kendo ka en nyako nyako jakor wuon nyathi nohero wuoyi ni nohero nyathine nyaka gi min gi nikech ng'ama okelo ni nyathi minyuolgo ihero to luwore gi lony kaka ng'ato dhi kaka ng'ato mudho mos mos gi kuonde ma osiepe ma ji radogo kuonde ma ji dhiye iwalo kama koro gikene you are top 10 bwana ng'i piny winj osiepa ng'i kaka dang' itim nade ing'i piny mondo gino olosre obed malo mago osiepa achiel kuom gima nyalo wito ng'ato ma gima nyalo miyo ng'ato donje gimoro ma ok oparo kata ma ok ochano in gima mondo itim mondo idonje e piny ruodhni ae ma idonje ma adwa ni mondo inyisa kendo gin be ging'eyo e piny ruoth ka piny ruoth dwaro ga gimihero ahinya kata gima chunyi nitie wacho ni kaw nyathini moko nyathini adi nyathini achiel kaw nyathini iter gima itim nade iterrigo kiseterrigo to kik isa Richo ma pok itimo e dier piny ka nyaka Richo ka jaricho. Pok itimo Dong' momiyo richo. jawar nobiro warowa. Amata. Min Jackie. In pok itimo ga richo. mar ng'iyi to podi kata mar luongi nying mak mari to pok atimo Richo to ji duto te osetimo yes. Lakini nitie richo moko ma bende ok en gimoro maber ahinya. En tim marach ahinya ka bende iyudo ni dichuo sana sana joma chuo waduoke uru chien. Yes. Wad bende jok moko ma bende gin joma kare. Imagine ka ne en nyathini emitimo ne gima chal kama endi. In iwuon diwinjo nade? Omiyo kaka ng'ama dichuo waneuru kaka wan wawegi wanyalo dimbre. Wane kaka wanyalo luorore. Wanyalo mire luor nyaka gi familia ma marwa bende wan wawegi wadak godo. Kok kamano to nyaka Ramogi Ajwang' we wadhi wagade pi matin. Nikech belo mar ariyo mabiro niendi en belo maliet ahinya. Kaw kom, kaw then, sudi machiegni e wang' jowi ma mari kanyo endo. Tok kinde machuok waduogo koda belo mar ariyo. Jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Koro giyudo ni kadhi e baf tago aporo nadhi luokora. Nadwa manyisi kaka weche olosore maber. Nangeri angera. Waonge tabu gi ji iwacho ni Ramogi night ka en mana ngolo kamibede no ng'amimulo no gimimako e lweti no mana mos mos owacho ni usiku sako Kurie wecheni ilosi nyinga. Baby rwakna wenda ilosi nyinga. owuoyo matin to thum kaliel Thum kaliel. Awuoya dago nyathigi karo nade mewenda sechoromona luonga ni Nginja the entertainer ma en Ramogi night chenro mabiro ni tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen motieno wachwado ni benga wachwado ni ohangla mit mar atari naparie wendo noyo. Chieng' Jumapil tarik 5 dwe mar 6 dhi bedo rakruok e kind timbe ariyo, Gor Mahia FC gi Nzoia Sugar. Achiel kachiel koa Kasarani Stadium chakre sa 9. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod Viusasa. Powered by Shabiki.com. Higa 5 ka higa 5, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gi tiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mi mibadhi no ka wasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mano emomiyo wasingo gi chir ni ei ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis, wadhi kedo gi mibadhi ei ndalo 100 mochakore nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwang' onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni ei ndalo 100 kwachako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo magwecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Mana kamano nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom kete e wang' jowi noendo mar Ramogi. Kidieny mokwongo mano endo mar mbak ndalo, ma bende waloso ewi belo. Ka in nyathi ma nyako kata mana ng'ama miyo to intie machiegni koda wang' jowi mamari, to ok in jakuoth, ok in ng'ano ma bende ohero kuotho. Wadwa make sure ni wagoli kuma ineni ponde noendo mondo koro ibede achiel kuomwa. Anyway, machiegni nyamin Jackie kaachiel koda Lulu Nyamisongo bwana. Erokamano Lino bera. Luonga ni nyar jatelo. Ituo ni nyamwesimiwa. Nyamisungu we kasechako kane airport to en jatelo mane? Lulu jatelo. Jatelo to jatelo ya. Sawa sawa. Min Jackie? Ane luonga ni nyar japuonj. Mabeyo japuonj, mabeyo ok onego bed ni samoro iwacho awacha kamano. Japuonj ber, gima ber kinyuomo japuonj iloso odi. Jako maber kinyuomo en nyar japuonj. Kata japuonj owuon kinyuomo, nikech gima mora gi japuonj, japuonj en ng'at ma kata kikawo to rito ng'at achiel ok nyal tamo, nikech orito joma ofuwo maromo 100. Koro what about one person? Ok nyal tama rito. Omiyo anyalo pakana nyar japuonj, tamba japuonj, apuonjo ja adult kapod ikwera ngima. Thank you so much. Min Jackie kanyo to ayie kodi, jopuonje gin joma lich kendo midewo ahinya e piny piny duto te actually. Belo namba 2. Ero, kel belo. Belo ni endi pod terowa gwengego eko ma Tanzania, kuma nitie mibunge. Mbunge moro gwenge mar Tanzania kanyo endi iluongo ni Jacqueline. Jacqueline. Nodhi mokwedo sana tim mabende sani dhi mbele sana sana gwengego eko ma Tanzania. Ero. Kowacho ni ooyo nyikwa Ramogi Ajwang' nitie gima osetimore to kendo odhi mbele okang' mamalo to agombo sana mondo lose gi chuowa gi eki mondo weye timo timni endi. Jacqueline wacho ni gwengego eko ma Tanzania chuo sani endi dhodho chiemo mag nyithindo. Yes, ineno chak mawuok e thuno mar ng'ama miyo chuo dhodhe ahinya. Gilaro gi nyithindo. Gilaro gi nyithindo, nyathi kwar, nyathi dhoth koni to dichuo be dhoth Koni. Manyiso ni koro dhako en odong' ni ibet piny kama min Jackie kaachiel koda Lulu, nyathi omako koni. Makoni. Dichuo makocha. Makocha. To gima koro omako dhoga to wachre niya. Joma chuo gi eki ma bende wuok gwengego eko ma Tanzania timo maendi mar mondo mi otieknegi hangover. Sama koro weekend, sama kaka koro sani endi Friday. En odiochieng' mar tich abich. Ji dhi chamo gik moko mopogore opogore, gik molos gi lwet dhano gi eki dak ing'e. To kochopo odiochieng' mar wuok tich, nyaka ichop e tich. Koro Kari wiye mar pek. tich. Koro wiyi pek ma kaka inyalo chiew gokinyi be pek. To koro solution. Kony oselwar. E gwengego eko ma Tanzania, ma joma chuo sani endi dhodho thuno mar mine. Laro gi nyithindo matindo tindo chak mar thuno mondo otieknegi hangover. Lulu. Lin. Yes. An ing'e gima akwongo penjora niya. To dichuo ma nokwongo fwenyo wach nie. Eto nokwongo fwenye nade? Ing'e ni mano be gima donjo e wiya ni ng'ani to nokwongo fwenyo gini nade? To mar ariyo gima temo wacho. Wan kaka ipuonjowa cha thuno ogima ber. En gi nutrients dabal, gi micronutrients dabal. Koro gimoro bi chak inyisowa niya, cha thuno ni, the more mimedo madhe, the more omedo biro. Ineno, kaka imedo ywaye kaka omedo biro. Koro an gima temo wacho nikech cha thuno to gima ber. An aonge gi sida ka jogi madhe. Aonge go gi sida pare. Ok ilar, gini owach niya, kaka imed dhodhe e kaka omedo wuok, ineno. Koro in ma nyaka itime gi ungwana, ineno. Mondo kik ibed koro ng'at moro ma hinyo ng'ama miyo. Lakini kitime atima ni ibi konyrigo, onge sida, gigi Nyasaye noketo e piny ka mondo ji okonyrego. Nikech kata ka nopok ochako golo Ang'o ma koro udwa chenjo gik moko mondo koro ji ochak laro? En sharing, kasto bi ng'e ni ng'ama dichuo kaka wan joma mon, mano nyathi makae. Koro en be sama odenyo, ilose alosa bila pingamizi. Kopo ni chai ni nyalo konye mondo obed gi teko odhi olos pesa, miye. Nyiedhne nyaka moko madwa rami ka. An mana kata wawache, nikech jo Tanzania joma riek, an gi ewa e rieko. Min Jackie. Luli moro ichalo ng'ama onyuolo nyathi achiel ma pod idheso, waluonge ni gino, pod idheso gino. Ni miye koni, miye koni. Ting' pok oewi, samoro obet ni ot ok oti. Ni koka imiye koni, timiye koni. Pok ting' oewi. Dichuo ng'ama ng'onga nyithindo abiriyo sani. Ing'e maber ni moko nariembo sani aduogo gi moro. Modhodha ma sani thundo ore. Obedo na ot ni nodhi ome to ni koni gi ang'ovo ng'amo na dhoge. Ni dwaro mondo kia kana miyo koni, tamiyo koni. Pok arwanyo dhoge ndiko onego dhodhi. Onego mori. To dong part mar mori no ema dhi chwinyi ma chopi e dhoge. Dhodho sawa, mago parts mag weche mag era, mago personal. To korka dhodho, ing'e ni wach ni ukete mopogore. An korka kora wuon Jaki nang'eyo kaka naketo. Ka oko, be mayudo katime nade, ma aga motimo nade. Ya, kawuo to ogembe ogira ni thi. Amba timo nade, amba ng'uony. Koro ing'e ni ma en hera. Opogore gi wach dhodho thuno midhuro chak machiro. Yawa min Jaki be wibe, in kipidho ng'ato to ing'e ni gini konye. To in ine, yani en ga inyalo luong ni eternal flow. Ok orum. Be kaka imed dhodhe, e kaka omedo wuok. Ituono ng'ato gima yani gima osiko Apani kanyo. kare miyo boyfriend samoro ere mimiyo dho, lakini dichuo midage e ot. Ma samoro iwinjo ka ng'ato wacho to hello min Onyango, gini no pok oduogo. Lakini gima bende nyaka ung'e en ni kaluwore koda laktar ma bende olony e weche gi eki mag thieth, thuno kata mana chak mar thuno nigi nutrients ma bende konyo sana del mar dhano. Omiyo sama ng'ama dichuo dwaro konyo nyathi dhoth kaka ng'ama miyo, onge shida kanyo. In fact onego bed ni iyiene ng'ama dichuo niendi mondo odhi mbele. Rach sana mana ka dichuo niendi ochopo e ot komer. Lulu gi min Jaki. To dwaro ni odhodh chag niendi eko tiekne hangover ma koro chieng' wuok tich kodhi e tich to oonge gi olo moro amora. Nitie jok matiyo kode e yo mopogore. Lakini sama idwa tiyo gi chak mar nyathi ne tieko ni hangover ok apar ka en tim moro makare. Ubiro miyo ji gore e udi. Ket gima winjo ko pasa Nyathi kwan. dhodhi. Ana support nikech mano niya, kodhi tich gi ang'owa, dongo bosiko ni mani babe, aki headache, headache. Kata In tich tieko nyalo headache rumo. chon chon. Kose, kata Tich tich nyalo nyalo rumo. rumo. Kasto ubiro chamo ang'o min Jaki? To en gima dichiwa chiwa, bende ok ohinyi. En mano moketo leke nogo to kweda, golaki, em inyalo thale matin laki. Kare pok obini e ot. Jang'o ba pok onyori. Nawa. Koro nabiro pile ka pile Monday ga Monday, Monday ga Monday. Masiwa. Ok amanyo piny mibiye minyise ni wuog na oko. Imanya gik mimanyo na gi long midonge iye. Chunyi rach. Aneno ka bende pressure idho ahinya. Pressure idho. Kuom ji ariyo gi eki, mano Lulu gi Dichuo manade. Jack. Min Jaki, an wan be wa advice ni mar miyudo manyien. Nyithindo mathindo thindo. Oyo! Min Jaki. dhi akuda Mano bet ber Kik ka samoro inegri. un gi madongo to sawa. Kila ng'ato oritode kaka ong'eyo. Bas! Wadhiuru e belo namba 3 kendo belo mogik. Kelnwa le. Bang'e to kelnwa koro adhi belo. chwalonu matin mondo umbe koro ulieke matin to belo matin nikech bende mid, producer wacho ni saa koro mayowa wang'wa. Aya. Belo mogik. Minjaki kaachiel koda Lulu. Kelnwa belo. Nyaka sani endi osechopo 1000 higa madhi 600,000 bang' Delilah ndhogo Samson. Delilah ma muma. Yes, mane muma ondigo no endo. Awacho ga ni hera ni bende gima oyuma sana. Nyathi ma nyako nyalo bagi Minjaki kaachiel gi Lulu minyise kuma teko ni wuoke. In fact inyise siri ni duto te. Wan joma nyiri wang'ega kuma inya mako maber. Ing'ega kuma inyalo mako maber kuom ng'ama dichuo. To kimako ni i to gimidwaro to nyaka iyudo. Koro iyudo ka nyadendi miluongo ni Delilah ni endi manindo e muma nodhi mbele moketo Samson machiegni ahinya kode. Ma koro hero poto kind gi ji ariyo. Samson paro ni ohere. Kare nyathi ma nyako ni endi nigi pache moro. Lulu kaachiel koda Minjaki osechopo higni madhi 600,000 bang' Delila mineno mantie e wang' jowi no endo ndhogo Samson to onge kata mana ng'at achiel kata mana onagi achiel masewinjo kalose ewi wachni endi Lulu. Lin, inyalo kelo wachni. Gimokwongo en niya, Samson ni ne en gi mon adi? Wadongo adonga wachim wachni tir. Ne en gi mon adi? Ing'e ni awinjo ga chuo mohero mon mang'eny kaka ohero ga pakore niya, kata Samson mane muma ne nigi mon ki adi. Ing'e niya, the more ma imedo medo mon gie, gimbe kik ipandi chunygi chak idi. En be otuo ni ng'ani. Dong' an manonyisa ni an mobiro kawa an kenda. Odwa yie. Hi, ochako meto. Donge an tindo kiaya. Mano e gima Samson notimo ne Delilah. To Delilah onyise ni in. Ing'e ni muma ka apa ni jok mane ndiko seche moko gidwa mana ni mondo Samson onenre ng'ama ber, Delilah onenre ng'at marach. Mondo ichop e level mibed Delilah. Ng'ato oseketho chunyi, osetoyo toyo toyo. Ing'e ni ang'e ni Samson nometo ne Delilah. Kata ratichi bo owuoyo sawa sawa. Owuoyo sawa sawa. Ing'e ni Samson apani kano meto ne ameta Delilah ne Delilah wacho ni an mane nyisa kuma teko ni ae. Tang'e jowasiki. Idwa ng'e ni an Delilah. Minjaki. Iwinjo kaka Lulu wacho. Lakini to tinene nang'o? Ang'eyo maber kabisa ni ondiki Yes. e mum Nyasaye ni nitie Samson to gi Solomon. Oh. Solomon ne jamon to Samson ni to ni manyo teko. Ma ne wuoyi manigi teko to notamo chuo yudo. To gima ing'eyo maber kabisa ni suchani to ok demany teko kuom ng'ato. Mago ok demany. Koro nobed piny ma wasigu bed. Kata pile pile kineno ka gima samoro gima rach dadonjo ni ot. Nyaka iyudo ka noluwo ber moro. Ema odonjo. Koro kaka nyasani Lulu, kaka chal misungo ni. Ema onyiso dang' wawach acha sani wagola gola kaka koro wantie ka. Yes. Koro wang' liech. Wawach ni ji adi ma kopo ni kawuono wacho ni wamiyo Lulu to kaw. Ipani dang' iyud ji adi? Dang' iyud mang'eny kabisa nyaka moko moyie golo mwandgi nikech gidwaro misungu. Dang' ka dang' wacho ni ji adi moyie dak kia ang'o mine jake. Owaweya obiro temo opar machuore gimoro onego ochwe mago gik miparo to kata chwere to sand pod ikawe mana sani. Koro jogi ne riek ne gidwaro kama teko jali nitie to gikawo nyako maber e piny ruodhno to giwacho maber kabisa ni gima ber ema isiayo. Kata pile pile kidwaro ni mondo imak gweno oduma kech dongo ohero oduma to nda to biro nda wow rech be the same en be imanyo ne mano nyoso tiketo ne pero iro chamo iro chamo chamo to low wu to wuodho. Koro ne gineno wuoyi matek ni mane gi teko nyaka e wiye to ne gimiye nyako ma jambola membe nonge gima odhi timo embe norwaye. Ne en gi pache moro. Nyiseche moko ma be norwaye wacho ni ooyo nyako to kata kobi dalawa ka Samson oyudo nyako kata king'iyo go ka pupune ber ayoka kata rwakruokne ber. Koro kodonjo kama ne pap to chako mana gi wuod yowe kech dong nitie gima nobiro timo. Pile pile ka nitie wasigu machalo gima dainyo onge ng'ama sigu manigi mopogore ng'at manigi bathi kabisa kabisa. Kech en emong'eyo sich hep kan moro amora monego negi. Mana adier. Koro kae ma koro jali chako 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 gi wuod jowe. Wuod jowe gi mano odich. Jalweny jalweny ng'ama odich. Jalweny onge sach raha. Onge kata samoro manimulo go kiang'o to odhodh go thum kiang'o an go laro. Mowacho. En odich. En e lweny. To mano okelno wachno, ah, in e lweny. Ah, itugo kode ji in eminego ji. Kare idwa nyori to momiye. Koro nyathi obiro, en be tich motiyo mang'eny nikech ruoth ok diti koro mang'eny. Koro en mana hera. Nyaka chop godiochieng' itere gi toch. Ok nen maber. Nyiso ni many. Imanye. Kasi chalo gima ichako idhi kode e iye kocha. Gik modwaro matunda. Imiye. Ayawa. Be ok jatich okel. To imanyo teko to dhi obedo mowaw. Mong'eng. Kasi piya bebi kawuono. Aji bebi kawuono to nyisa kuma teko ni nitie. Iwinjo kaka bebe osedonjo to Samson owinjo. Bebe osedonjo. Babe, nyisa kama yawa. An inyisa dichiel kama teko ni nitie. Monundre motime nade. To ok onyisa ni a anyisi. Abiro nyisi kiny. To mba miero tema ne wiyano. Ting'e ni nyako cha ne nitie gima nong'eyo. To kaka notemo atema no ne wiye ni. To wamo nojaka achiel to winjo ka ojacho bok to weyo. To chako rite chieng' machielo. To koyude ni pap to kacha motweyo. To go simu. Turr firimbi. Gicha samako. Nipka. To ma wasigu bedo pap. To ratego nolal gi hera. Koro nochamo hera. Hera okalo kode. Erokamano nyamin Jackie kaachiel koda Lulu. Kopogre gi mano to we ateru achiel kachiel ir Kolokol Instrumentals mondo olernwa ane ni e wigni endi kata mana juma ni endi gin pichni mage mineno mako sana e wang' nyikwa Ramogi Ajwang' kaachiel kod videos. Kolokol Instrumentals. Lil Ramogi Nyanyakach. Yes. Machiegni. Koro adwa kelonu tipo kata pichni momako wang'wa e jumani. To pichni mwatiyo go gi ok gin picha magwa, gin picha wegi watiyo gi mondo wakelnu mor. Kachako gi picha mokwongo. Yani kaka ulelo kanyono. Akia ni udhi yudo chuo kure nikech chuo dhi lal. Kochopo 2023 wacho ni chuo dhi rumo te. Uwuondo ji. Ma an biro chuna ni koro ameti. Eka watiek jamni, jam koro ng'eny, nyaka watiek jam. Sani min Jackie manya ng'ato chon kochopo 2023 onge ng'ato. Owach kamano to dong mana dweche adi? Dweche auchiel emwadongo. Temuru menyo. Un manyuru mane kiang'o an sam, kiang'o tolo. An an gi mara maonge ng'ama nyalo gombo be. An go e ot, kik iwuon aonge go. Nyadundo na cha. Niseyudo moro. Maka ng'ama kata gombo onge, ba onge kata sana ba Nairobi ka, ang' adhi kata me thumbe bo ok ni an kanyo. Maka dako tamene odhi omanyo dhako manya dako dhako chamno. Yawa kare men Jackie ni lelo mana kama. Lakini Lulu, chuo be sani endo weye pimo wi nyiri. Kata mana nyithindo ma nyiri. Iyudo ni dichuo dwa keti ni ati pod opimo pachi. Mokadho kata mana higa achiel kata mana higni ariyo ni pod opimo pachi. One ka bende in wife material. Kendo one kinyalo luoko. Kendo one kido. Sani endi dichuo mabiro ni seri. Lulu kaachiel koda min Jackie. Kodhi ahinya to dweche adek. Mano dhi ahinya to dichuo madwa ketho ni sani dichuo pod pimo wiyi madhi kata mana higa achiel ni odwa ng'iyo ka bende in nyar dak. Is not. Nyaka ne ji chak kabidong' e pap. Nyaka ne ji chak e TV ka sani dhi higa. Pok ong'e kiti. Ma pok okaw ni pap nyaka ne ji chak ni TV kama dhi higa. Ma pok okaw ni pap ni koka emoketie e ode moro modola kuba moro ma bodonge iye. Ni odange go kidi kaka okaw dhok oter go dhi nyuom ga dhiang'. Nyuom dhiang' nyuom dhiang'. We tuo kod ji. Min Jackie yawa. No ng'ato nyaka ibe nyaka ing'e kite. Ok ing'e mong'e kiti. Ibe ing'e kite. Ato wadak kata higni 5 kapod wang'e kite wa. Higni. Nikech ing'e ni kit dhano moko wuok ga bang'e. Koro ka owuodho ni manyien e bwo mesa. Ipenjori to mae ng'at mana aherorago malich cha. Ema timo na gi kae. Kaw na dhok ngima tinde tin tin na jonyuolna. Gichak nyiedho chon. Odhi gi dhok omondi. Modongo kopo ni dak otami ibiro waro. Owar. Awuoro. Awuori. Nyocha Lin Nyanyakach okelonwa belo moro kae ni yo Zimbabwe kocha ji koro uso kokegi. Yani kiuso koki achiel timeu. Imeu ma imeu kachwarni. 16 million. Koro sani ng'ato nyocha ofwenyo wuoche moko ma kiuso koki tinyalo rwako ma ng'ato ok nyal fwenyo ni uso koki. En wuoche full. Full shoes. Ma Utera wa kuuse kogno gi yawa. Ama dhi ause. Au achako mag achiel mathisni. Koso mago ok gikaw. Koro kiuso tinyiewo magi. Ng'ato ok nyal fwenyo ni uso koki. Ni onge koki. Lakini Kolokol Instrumentals aparo ni en gima ber ahinya according to one. Sani endi ng'eni ochumi bo idho. Ochumi oidho. Gima oridre to gima wan wawegi bende wakia en ni sami wacho ni pesa olal. Olal mana kuomi. Donge. Nitie jok moko ma pesa chalolo kuomgi. Nineno mana nyocha kaendi Rayvanny owang'o ot. Donge. Mogero gi milionde. Nikech koro ogolo pado. Omera. To sani endi gwenge go eko mag Zimbabwe kigolo mana tie koki achiel kama a imiyi milion madhi 16, 16 million. Lakini An apenji. anyalo golo kata te. Mondo Kogno arwak ni crocs. gitimo nade? Gitime nade? Ema mako dhoga achiegni manyo belo mar Gima kogno. gigo dhi timo kik be kik chandi. Eh, In yeah. bora ni iseyudo pesa. Kolobo biro gi belo mar kogno no. Ni jaki. Wawere go sani do. Ineno nang'o? Aneno kolo Eh? kelo naneno machalo koro mae practical ma makas moro mi ichwadogo gine cha dong ing'eyo michwadogo fence cha Eh. eh to chung Range Rover jocha wacho ni kifunge to nyencho golo koke mathuon to ng'acha bo ikore to ng'acha penjo ikawo koso ok ikawo akawo ikawo koso ok ikawo koro nego ne tap to kifungu kuome koro dikaw To en okawo kogno odhigo. Koro kos gima mora ni sirikal be riek. Eh. Sirikand jogi okaw nyapumni. Kosa ng'ado mari, rwak nyapum. Wuotho go idongo e iye to in gi Range Rover. Giriek. Wuotho idonjo e iye to in gi Range Rover. Koro ok iwuoth. In koro ibiro mana mafuta. In gi marudi kode twit twit. In gi Range Rover koro idonjo ke jami neme. Nikech ing'e gima ok okeloni. Koro twit twit Range Rover to gima rami. Ok ochangi. Kata kochanga pum go tidhi go kanyo. To dong isiko magi soksi, koro idak ma kuond mang'ich. Isiko magi soksi e tiendi wuoche. In ok diwe koki ka yweyo mana Mano ng'ama kiluoko. ser nyako osero dhako ma chuore otho ka an gi. Ng'ama wuondi. Tielo mochoto kode ka bago nyathi moro. Aya, akelonu picha machielo. Yes. Nitie gima iluongo ni 10% kata 1 e wi 10. Mano mwandu Nyasaye ma ok onego bed ni itugogo. Nyocha ng'ato obukore onyiewo nyoyo gi pes 1 e wi 10 to noneno mak luwer. Onyiewo githeri. Donge Nyasaye notiyo kaka alicheza kama Mungu alicheza kama yeye. Chumvi ikaingia kwa githeri, nyoyo ok chamre. Apenji Nyikwa mano Ramogi Ajwang'. chumvi. Nyoyo ok chamre. Lipa 10% ya Mungu. Ok oyot. Ok oyot. Kik itug gi pes Nyasaye. Lipa ang'o? Lipa ang'o? 10%. 10% kata 1 e wi 10 mar Nyaka igol. Nyasaye. Mano to nyaka igol. Miterogo e kanisa min Jaki. Mano to adier dak anyiso ga ji ka pile. Eh. Weche mag bayo gi pesa ma kiseyudo pesa to iriekni go kiwuok oko kaka kela oda. Kiang'ano miya ni babe kawuono to in kanyo wadhi waba. Adimo sa madhi mowe kanyo gi gige gi kech 1 mar 10 ok owe. Ng'iparo ang'o momiyo kia gimadho gitiwe gi kuondgo. Nikech 1 mar 10 kata ang'o momiyo ineno ka samoro oket ring'o kane ya bule cha pok ogi to owuok matek ta ma lake ture. Pok ogolo mano. Pok 1 mar 10 iwuono ji mor. Sama ichiemo kiti yieng' to 1 mar 10 ma Nyasaye pa Nyasaye to polo mor. Ka piny mor kodi gi achiel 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 dhano ting'o achiel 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 mena achiel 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 korka Nyasaye to iweyo moko se gik mine mobar nyaka wigi chupa. Nyasaye first. Nyasaye makwongo. Min Jaki wacho maber. Nyasaye makwongo. Dhano nyaka miye Nyasaye luor Yeah. nikech onge kaka Nyasaye nyalo siko ka gwedho ngimani. Yeah. Samoro amora ma in gi shida isik igo chongi e dier odi kilamo ni Nyasaye ogwedhi. Lakini kochopo sama koro onego bed ni igolo 1 kuom 10 Yawa. mondo itere e kanisa iduok ne Nyasaye erokamano kuom gweth mosetimoni chakre ne higa chak kata mana e kit ngimani tineno ka nigi tek kata mana pek moro amora. In iyie mondo idhi nyis ji ni mede mar ariyo mbili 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 to kata mana golo 1 kuom 10 ema iyudo ga ni seche moko ilemo min Jaki kaachiel kod Adulu to yoroni ok yawre nikech Nyasaye bende en Nyasaye ma bende chunye be seche moko nyalo ga jok Mano gi adier, dhano yeah. ok en gimoro mayot in iwuon itimo ne ng'ato maber lakini mondo en be oduok erokamano en gimoro matek. Oduok lwete. Jomoko Lakini- ngudi, jomoko ngudi makata le mineno wakalogo muneno kwadhigo Narok. Iyudo ka le nyaka le iting'o gari malich Mercedes ni mibunge mibunge ji dong' nang'o mibunge mibunge nyaka ong'er ting'o bade. Min Jaki sukachi kik idh. Nikech mabiro ni pod wane 1% 10% mar Nyasaye no. Nyako moro nyocha obukre onyiewo ndiga gi pes 10% kata 1 e wi 10 to kata guok nochaye mana kaka odongo iluonge nang'o cha iluonge nang'o cha ng'ane nowero noring guok nolawe gi mwandu Nyasaye ok tug go nyikwa Ramogi Ajwang' mwandu Nyasaye ok tug go. Nyako no Mwandu oting'o Nyasaye ring'o. ok tug go. Lakini gima gima ochija ahinya e pichani to miyono to odwa chalna gi min jake. Eh, ma to dwa chal gi min jaki. Min jaki ma to in kwerwane. Mano nyalo bedo nyamera moro makia Nyasaye cha. Eh, lakini ing'e ni ma nyaka bed ni 10 kuom 10 no nonduso go ring'o moro be osoyo ei longe kanyo. Nikech kata ka ndiko oselwar, guok pod lawe alawa. Polo. Kata law Law maber. Kata law mineno odonge yien. Chal ka gima nonduse pesa ni. No. No, oket tiende, oket tiende, oket. Guok kode, guok Anena, kode. Oweyo. Eh. Guok pod kode. Ma Kaisar, miu Kaisar. Kata kiweyo to nyaka ichule momiyo guok pod lawe. Eh. Kata owe ndiga piny. Nyaka tichul. Aya. Koro nitie gima iluongo ni iluongo ni nindo. Nindo ting'o nyaka janeko. To nitie kuonde ma kinindo to nindo nyalo njawi nyakwar Mongere Jwang'. Nindo nyalo njawi. Kik itho nindo aninda kamoro amora michope ni kisebet piny to nindo kwanyi. Mama moro nyocha otweyo wig maber modhi akia ni e kanisa kata kure. Wig nonjawe, udwa neno. Wathi hamba angoshumayela ngangezwa wathi mama hamba. Hey. Piny Hey. mar sime ni Omera, ojawo ji wig, omera. wig wachne rach. Lakini wig ok wachne rach. Simu ema wachne rach. Mama no dok waneno gigi katimore. Ng'ato en mondo owinj yalo, en omako wadgi manindo. To en onindo nang'o? To samoro mondo e puodho yawa. Obiro Onego kelo winj- 1/10 ne. Onego winj wes kata injili. Anto to be gima anya wacho. Yier wich molos gi lwet dhano. Mano endo wigs. Gin ga gima beyo ahinya. Lakini ng'i ane ni gin wigs mage mirwako. Lingana bende gi uwezo mamari lakini kanisa en kama onego bed ni imiye luor. Adiera. Ma kuma kidhiye, idhi lamo Nyasaye, idhi chiwo shida duto te mane intie godo e kit ngimani, idhi kwayo gweth makende ne Nyasaye. Omiyo sama koro ng'ato dwaro nindo e kanisa, ok apar ka en gimoro malong'o. Elini abe nindo tek tero janeko. E kanisa. Be ing'eyo? E kanisa be. Inyalo bet ni tiyo obiro. Ing'amo wang'i. Obiro. Tiyo kode tek. Koro mama ni embe notimo atima omondo samoro osemondo e tichne moro momonde ga pile pile. Otimo piyo piyo wacho ni wadhi aduok ne Nyasaye erokamano. To wiya ni boja ahinya we arwake ogudu moro kik anene ka gima ok achanora. Ochanore piyo piyo to kodhi kocha. To ing'e ni pasta samoro koro to kembe koro mano owinjo mana lullaby. Gik ma pasta yalo go koro dhi ne mana ka lullaby. Wach mit ma koro suoye mana gi nindo, suoye mana gi nindo to kopocha gicho lwar. Nyiminena nitiere glu. Gino imuono ka gi glu koro kata idhi ni to ok pudhre oko, kata idhi ni ok pudhre oko. Ing'e gino kisoyo asoya ni to kata jawuoyi man town gi nyalo mayi yier wiyi. To yier wijego ing'e ni bechgi ok yot len. Donge. Kaw glu ichwade wiyi kasto imuon. Eh. Min jaki. Len. Iwinjo ke pone kaka jal maneno nindo cha. Yes. Inene? Macha onge kata sida kata achiel. Be kata gire moro mowacho ni oweyo sikul pile otame be onge. Macha onge kata sida kata adi? Kata achiel. Macha ng'at ma odwa tero familia ot to pasta deko. Gidwa dhi chamo gweno. Odwa neno lin gini to pasta deko. Kech adier ng'at ma gik makawo wig ma koro chwade mong'e ni wig ichwado ji chandre oko ka. Ng'ama molembe malembe owichore koni madhi manyo usaidizi kuom Nyasaye kuom teko Nyasaye. Sani minindo wang' sugo mana kala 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 botamba miboyo pak tiwuok. An alam Nyasaye mondo iluonge Nyasaye manyalo golo gicha maloki maweri maweri mawach ni baby na. Kik imanyo Nyasaye mikunyo. To gimomiyo ang' ok nimany Nyasaye mikunyo. Gari nie dhoot, everything e dhoot, pesa nitie, gimoro amora nitie. Ang'o mane nindo? Ah ah. Ya, mama no ikia ni seche moko omondo ga pile pile omondo kata saa 11 oduogo ma e ode saa adi. E omondo Kendo orako. Nikech ong'ama miyo en gi nyithindo, nyithindo pod rite, ot oke. Oloso oloso ot, otimo otimo ang'o. Koro ka kanisa be nyaka odhi ogone ruoth erokamano, otere 1 kuom 10 ne cha. Ting'e ni kachi bet abeta. Samoro en kanisa wer pok obiro. Koro obet abeta wer koro goyo oya oya we uru mama ni an gima nyalo nyise omanya manya glu glu bokonyi. Aya, aya. Koro akelo picha mogik kata tipo mogik. Watiyo gi alarm, alarm chiewo ga ji. To nitie alarm moko ma alarm moko ma ok serious. Itemo chunge, ing'e ni nitie joma diyoga snooze. Kidiyo snooze bang' dakika 5 kendo ginene. To nitie moko kitemo diyo snooze kama, en oywak aywaka non-stop ma. Twende kasi. Square! Square! Hey! Mano iluongo ni alarm. An ing'e ni alarm ojoga ga omera. Sama nindo mit, eka koro alarm be dwa kasre koda. Anyway, Akia gimomiyo aneno ka gima gweno ni ne nigi fitina sana. Nikech okok ma nyaka en owuon bodhi mopodho. Muya orumone. Ogoyo olawe ma muya orumone. Ma or. Ok dwa ni ng'ani onindi. Ng'ano ochung' odhi omenye yawa. Mijaki. Iwinjo Lin? Alam tamorgo. Nitie chwo ma ket mos. Adier kama koro tinde sani iyudo wan ema wawuok wachiko wadhi mwalo wadhi wero. Dichuo to go mok ni alam miseto kinyaling' ling' ma kogo ni tap irito ma iwuogi. Kisewuok koka sete miya lamno miya lamno miya lam ma kotieko to wacho ni yawa adhi kata ling' mana ng'ato miya lam miya lam miya lam alam ber to komachielo be samoro rach. An ok adhi Nairobi imor idhi Nairobi hey oganda sim kinyalo ni keda lamno sa 10 maka sa gigere tap tawuok sani aneno wiwiya aneno wiwiya aneno kaka maromo chiko Min Jackie wegi kanyo, wegi kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang', mago e tipo mag jumani, mago e tipo mag jumani. To amedo paro ni tipogo kata pichnigo ok gin magwa. Gin mag wegi, watiyogo mana mondo wakelnu mor. Wadok kar Lin kucha, Lin Ramogi Nyakach mondo wadhi e break kwaduogo to wadonjo ka. Ing'e ni ji penjo ni ng'ane ni kure, iluonge nang'o? Joyman. Joyman biro kik idhi mabor, en ana ka. Lin. Kolokolo instrumentals. Erokamano ahinya kuom miyowa mor ahinya e belo ma kawuono nindi. Pichni go eko omora sana. Nyakoro Mogajwang' wachopo gikono endo mar belo ma bende wawacho ga ni en kuoth. Kokamano to erokamano ahinya min Jackie kuom biro to walamo ni Nyasaye moremo ni endi mondo koro kochopo odiochieng' ma ikelonwa wendo to ikele gi kwe. To kapok watieko ibo wacho ni iyudi e mbui nang'o? Namba ni masime kata ka irigamo remo pod inyalo yuto. Erokamano. Aparo maber Lina amor. Kawuono kolo nega gi weche mang'eny. To wambe mbe lobo nega. Kaluwore kod kaka gik moko dhi. Nyicha sa nyisi ni kijakuoth, bachi onego bed matin, baye machuok. Nikech samoro ikuodho ng'ato to inyalo rado. To ok wahero dhok machalo mar omena mibayo kata miloso. Koro wagombo agomba ni kuothwa ni ibayo matin. Kawuono en weekend, ang'e maber kabisa ne wan gi jangolo mabe olemwa. Ajoina is the first person manokwongo biro mogo koda pole. Nooro application lakini nawinjo ka tek nikech jathum to kanyadago. Minjaki chiwa chiwa kuminya yudie. Koro onge wach. Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na nia story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kod Odhiambo wuo Nyangege. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Wang'isi ni ma e kama watede, ma e kama walose. Mit mar atari ni kwaro mogi wacho ni kete mana ka, koka wachake, koka wadwa muoke, kaka uneno wani, wan ema wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tie dero mabiro ni chieng' ngeso ka chieng' ngeso kochakore sa 11 ma midhiambo.